Kendo magi manyako address gimino ticho. This is not something sublinguals. Tambla, gijuala koro jualani totima ngoka. I cannot share dustbin gijirani. I cannot share dustbin gijirani. Man something manos sublinguals. So can you share dustbin gijirani? Gigik mo juetore ge. Tambla ngamuko no gini ana madukong. Huh? This is this issue must be addressed and the landlady should address this matter. Yawang maran. Asing bolo nyakapampa ngamni segini ana senyuol. Kaching moro nya biasa na obiro kato yodo pampa. Ibro wacho nango do ngimbo wacho ni aseketo dhake ode ni. Giko tapoya tima ngoyo dano kachama poyo. That's been nati mango ko tapoya gitong. Ngado bed gi that's been there plan ni. Keno this is there's so much issue makoro. Oh, I don't know. I'm being you kada unjiri ani manena go. Ana wacho bokaluo. That's on your bed kanga madwa biro bolo taka. Kongo duanga yo dakoni. Benedek gosiem no mera plani benedek gosiem no mera akeni pono da kajecha mera wachande to wago mjengo to watiyo we bedo ga mos okinyal puonya kaka donjo to imbe chapni bedo ga mos okida ka moloya inin mako ga in ndala yo kai senje juri adonjo kai senje juri kadwa mila manon kachaka yudi abiro chwe okabingie nini tu Fuo. It's so much fuo. Magi fuo. Hey, osiema dalo mangeny siapa dalo matoto amico mingintie hey ani na se penjora ni ya to dasae ni ango mi no mi osiepe mana moran lelo ango mi la kama me ela mana kanguro moran bedga en mana de mi wapim kodi wajo mo be wa ka ngene ya mi wapim kodi wajo dirane ngichwanya seriously ngene ari gwoka poka bedo gi kwe kendo chunya late side Gima inya mokwongo wanyisi. Ingene sama ineno kodi biro kama eko kawanyalo wacho weche plot ni. We are the only two people who are talking in this plot talk. We must address. Nyakwa address gini angene kisungu sana. Ibiro winjo wa. Kapo kidi be plot ni. Gima duoga fwenye. Onge ngamunge wacho kisungu malongo plot ni. To mon ge makoro daga. Ineno matumche. Macha dong chuare no riel. Macha chuare no dako. Kano no jeba. No chako lokore. Anda sende ne diganda mongongo makongao. Makongao e tol mo moge pe. Anda kenerom gives golia. Iya dia vera ini nega aningene ya. Tako no aningene no. Nasiga penjerane ya. Kama pasia tomango, tumakateni mama kateni mango madira. Tomango. Ikiaga karemana ngula. Chiengoro kolu kotochwe. Odiogola ngula ne kambo lwaro peny. Kora wajane wakani kateni kotogoy. Karo kateni. Anda mari kachunga kanyaka kamoro. Ni penye nini? Toma, anda nengal no de yere chiro ya. Kore nge gibado gibena do takoro. Ani shida. Onyalo winjo ngene blood ne bentie jok machiko yitimo. Kadu chiki tu. Whatever we are saying is not matter to concern you. Ingene no chwa dagi muya moro marach ingene koko ya look seche go immediate. Odundi. Ni obiro dada ni. Iluonga. Odung jwala mawang. Ni iluonga. Odung plastic osodunga. Otungu moto. Iluonga ni bisiye baba. Ada jod. Okwado jodi. Acha kabie. Wacha kabie wajibugi. Ingene sane na landlord.
osemiyo jogi te notice. Jogi ok chul rent. Mokwongo nitiere ineno Julius modak e ot machuja. Madhoge bor ni, madhoge chalo gara ikanjwele. Manyaduno mawuotho gi sirweche miwene siling 10. Ng'ama dichuo inyiewo lang siling 10 nade? Gi siendane momo minore miweni tarik manyo. Siendane kendo minore ka pesa ng'eny. O ng'ama dichuo owuotho gi ng'ana siendane kendo dedni iwene anguro morang. Gima boy no sani timore ode no aneno kosekethore serious nikech dhako chako dong. Dadwa na kawo dhako na soko. Mano gima wacho ka wanot. Mano bia tiek ni wach ni ot. Ng'ane. Ing'ama misi